Migao mar udi koro idhiriw kod migao mar lowo mondo mi omed yot chenro mar piny owacho mar gero udi ma nengogi ni piny. Jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni gedo mag udigo ichano tim e counties mopogore opogore pacho ka, kendo idhi migi pek mondo mi oganda e kuondego oyud dak makare ahinya to mago modak e kuonde dak mogore e higni 5 mabiro. Edwin Okoth nigi ler mar wach. Jatend piny Kenya William Ruto mane olimo achiel kuom kuonde ma igere utego e gwenge ma Mukuru ne owacho ni chenro mar gero utego koro biro jiwore kod okang' mar riwo migao mar lowo kod mar udi kaluwore ni gedo mag utego osebedo kod pek mar yudo lowo e seche madwarore. And to ease the coordination between the Ministry of Land and Housing, I have decided that the Ministry of Lands will now be together with housing so that it becomes much more easy to coordinate the whole housing agenda in the Republic of Kenya. Ruto ne owacho ni osechako tudore kod jotend piny owacho mag kor gwenge mar neno ni lowo yudore mondo gedne oganda mabiro nyiewo utego ka gichudo mos. E boma ma Nairobi, lowo maromo eka 3,000 koro igeto kod chenro makamano. We are going to work with the county government of Nairobi. I have already talked to the governor. We are going to work with all the other agencies so that these 3,000 acres, we can at least do between 400 and 500,000 housing units that will support the people of Nairobi as we do it elsewhere in Kenya. Chenro no bende koro biro geto jojua kali maloso dhoudi kod dirisni kama ibiro yudnegi chiro mar uso mwandugo ne piny owacho. We intend also to grow enterprises, the people who will make for us doors, the people who will make for us windows, hinges, and all the other construction products that will be required for us to complete these houses, including windows, window sills, and everything else that will come along. Jodak ma Mukuru kwa njenga manomukutegi kama kuom joket mwandu ne omonjogi e giko mar higa mokalo ka gigeto lowo ma jogo nodake bende koro ni kod geno mar yudo utego e nengo molwar kama gibiro chulo nyaka Sh3,000 e dwe ka dwe ka ginyiewo utego mos. The bed sitters that will be available here, complete with somewhere to sleep, a small kitchen and a shower and toilet, will be 3,000 shillings. The one bedroom is going to be 5,000 shillings, and the 2 bedroom will be 6,500 shillings. That is under the social housing plan that will involve the people of Mukuru. Pek mar yudo hola ma jok ma yutogi ni piny nyalo kawo ka ginyiewo udi e wich bar ma koro Ruto ni godo, kendo koro kwayo kony koa kuom jood bura. Tumelete housing fund bunge ikachezewa karata mpaka haikufaulu. We are going to bring it back to parliament, and I want to ask my good members of parliament, it is the opportunity. In fact, the housing fund will give the government of Kenya the leverage to make sure that we can raise the money to provide mortgage for the ordinary people in Mukuru and every other part of Kenya to own a home. Chenro no ahinya biro geto kuonde dak mag jok ma yutogi ni piny, kendo Ruto ne osingo ni limbe ne machielo biro chomo kar dak ma Kibra. E giko juma mokalo ni, Ruto ne osingo ne jodak ma Homa Bay ni obiro timo limbe gwengego, kama igeno ni obro yango chenro maket kod mane olimo e boma ma Nairobi no. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.